Obila oyudo ringre ji ariyo e puodho mar Paul Mackenzie e gwenge mag Shakahola, kaunti ma Kilifi, e seche ma chenro mar kunyo liete dhi nyime e konde mopogore opogore mag bungu no. Odiochieng' ma kawuono, apisas mag okwach kich ofwenyo liete mamoko 26. Mirito kuny ka nyaka sani kwand liete moseyudi ochopo 58 e chenro no ma osekawo ndalo 2. Diana Olonde nigi mathoth. Chenro mar manyo kendo reso ji mawachore ni dipo ka ne owito ngimagi ka giluwo puonj mar kanisa mar Good News International otimore kilomita 100 kowuok e tesendo Obila Malindi, kaunti ma Kilifi. Odiochieng' ma kawuono chenro mar kunyo liete no ochakore ayanga kama apisas go norwako lepgi mag ritruok ka gichako golo ringrego mane oseiki bang' tho mawachore ni nokel kod tweyo chiemo kuom kinde malach. Bang' saa achiel gi nus ringre mokwongo noyudi kendo nofweny ni en mano mar nyathi. Eka obila nochako yudo ringre mar miyo moro e bathe kendo ichich ni onyalo bedo ni min nyathino mane okwany ringre ne mokwongo. Ikiwa itaenda na vile tumepata leo, kwa sababu katika makaburi tunaweza kupata watu wawili wamezikwa kwa pamoja, so huenda tukapata zaidi ya mamia ya watu ambao wamekufa sehemu hii. Ringrego no tuwe mana gi otamba kendo lietego no were mana gi lach mar mita 3 kende. E sama chenro ni pod dhi nyime, familia mathoth pod medo wuok oko manyo wedegi, ma achien en jalni ma japiny Nigeria ma manyo wedene 6 moting'o jaode, nyathine kod ochene. She left her phone, everything at home with a letter, not knowing they are going to Malindi. So when I get to search her phone, I said someone has told them they are going to see Jesus on date 8, and she went missing on date 7. So it's when I get to connect where I'm going to look for them. So then I tracked her flight. It only booked a one-way ticket to Malindi, which she should have a return ticket back to Nairobi. Oyango ni nochako wuoth bang' fwenyo din makama e yor simu. Kata kamano, chenro ma yudo janyuol jaode pok onyago lemo nyaka sani. Nonro mag apisas go yango ni odiochieng' mogik ma jaode noloso gi nyamin mare. Nyamin noweyo tije paw ndege kendo uso mwandu ne te. Janli nochako bedo ka wuok tich kendo pod en gi geno mar yudo wedene. It's so disheartening and very inhuman to see what is going on here. Because at least since Monday we have been coming, there is no day we have not rescued alive. But all the people who have been coming here, I can see none of us have seen our relative, but we are just rescuing more people and seeing more graves. Wakati tuko kwa hii kichaka na tunatembea, tunapoona msalaba mmoja mrefu na mkubwa, hapo inamaanisha kuwa kuna watu zaidi ya 5 nyamaziko. Apisas mago kwa chikich no fwenyo liete mamoko 26 makoro kalo 50 liete ma oseyudi nyaka sani. Hapa ni karibu na hiyo boda ambayo hiyo shamba 800 acres inapoishia. So wale wote ambao wanaishi hii area Sidom, hapa ndio walikuwa sana wanakuja kuzikwa. Wanapoaga ibada zinafanyika hapa nyuma na wanazikana hapa, alafu kila mtu arudi katika boma zao. This is another massacre ambayo ilitendeka hapa. So we are calling upon the Inspector General, DCI, timu zote ziletwe sasa hapa Shakahola, kwa sababu this is not a normal case. Hizi tunasema crimes against humanity. So we are also calling upon kwamba wale suspects ambao wameshikwa wasipewe bond, wakae katika cell zile mpaka uchunguzi umalizike. Diana Olonde, Ramogi TV. Ramogi report wacho ni gisani ringre